Ramogi, jakedo ne ratiro mar oganda Audi Ogada ochwalo ng'ur mare ne apisi mar okwach kod duol makedo kod mibadhi EACC ka odwaro ni mondo golo oko maneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga kotudre kod tayo boma no ataro mar chik. Olero ni Abala oserucho ratiro mar oganda e kinde mag muko udi moko e boma ma Kisumu, daro johala kod keto e tim mise mag boma ataro mar chik. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kadwa nyisi ni e town kae joma chendo moloyo johala machendo moloyo jite gin jous lewni mag mtumba. Michael Abala Wanga an pok ayudo kod oda moro amora pok obedo saved. En nying makiwinje boma ma Kisumu to nyaki ng'icha kuru ahinya to ne johala matinde boma ma Kisumu. Ba giko February kwa yudo kapod in kanyo mano wachni. Nying mamiyo joketo mwandu ma Kisumu rango korka chich kod koracham kapok giyaro ala magi magaswekra e boma ma Kisumu. Abala Wanga gisane yudo rindi maliet ka jaked ne ratiro mar oganda Audi Oganda ochwalo ng'ur ne apisas mag okwach kich DCI duol makedo kod mibadhi kanyakla kod bidhruok pacho ka EACC dwaro ni mondo thiche okelew mar bedo mendeja mar boma ma Kisumu. Andiko petition ne migepe mopogore andiko petition ne governor kaka ng'ano motelonwa e county, andiko petition ne EACC administrative justice, andiko petition ne ombudsman, andiko petition ne DCI, andiko petition ne Senate, andiko petition ne county assembly. Migepe wacho go te gi jogo maluongo go te nigi ting' mar neno ni ng'ata ma tiyo ne sirikal nyaka ti gi chike. E oboke mar Ramogi TV ni godo meneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga itudo kod rocho ratiro mag oganda e kinde daro ji e boma e kendo muko ute mag jot mamoko to itimo ahinya seche mag otieno mandiwa, wach maketo ngima mag oganda e andaki. Niking'e ni gede wiki nitie joma dak e estate. Gin e estate to ute gigo ni e borderline mar ndara. Koro gima gitimo gimuko wall kata fence to gikawo compound mofis ndara to giloko kiosk to face ndara to gi extend kiosk nyaka wi drainage. Ondiek koro en kama ji odake, ondiek en kama koro ji ogero mana kiosks. Giuso gik moko e lak ndara, gima bade molil, gik mang'eny to gin e wi drainage. Gibiro nyaka e dho ndara ma kata kaka ji wuotho onge. Moko kuom gigo ma jaked ne ratiro mag oganda dwaro en ni mondo tim nonro e timbe mag manejano e kod apisas mag okwach kich DCI e duol makedo kod mibadhi EACC, Senate, kanyakla kod county assembly. Bende gedo ni mondo gavana Nyong'o tim lokruoge e yore mag tayo boma ma Kisumu. Agete bende omi tend county mondo nyis bidhruok mag tije mag county. Abala Wanga bende otudu kod machienglo mane okelo tho mag oganda mane nyal geng'. Bende itude kod keto e tim mise mag bod mane osewuok e apisi. Mayuaga ahinya ni to diang' Abala sideline laws kata chike mag pinyni kata mag county kata mag city to tiyo kod tok teko. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Molojo hala 200 biro chuno mondo omi ochiw